Nases e kaunti ma Siaya pod medo dhi mbele gi ng'anyo margi masani koro donjo odiechieng' mar 49 ka gisingo medo ng'anyo nyaka winj ywak margi. Jochiw thieth go okwedo kaunti ma Siaya ka giwacho ni ok odewo chenro mag thieth kaluwore ni onge ng'ama oseluongo twak kodgi. Jagoro mar NAN ma Siaya Kennedy Hamisi okwedo sirikal ma kauntino kuom chwalo riwruok mar Nases no e nyim doho, momedo ni ng'anyo makamano ne opuodhi kendo ne oluwo chik. Nases ne omedo ni gionge nyalo mar yudo gope kod thieth ka omenda margi pok ochulgi. Ka pesa ing'ado marwa mar salary monego bed ni chulowa pile pile every month, timiyowa mana net to modong' cha ok chul, kendo gitere time moko kata jomoko chamo gin giwegi, to wan to wahinyre. Sani Nases te otere CRB nikech employer pok ochulo gigo ma ging'ado. SHA ma wan mwathiedho jotuo, wan wawegi ok wanyal yudo. Gigie wasebedo ka wadhirre mondo giketie tim, to ok gidwa chulo. Ok inyal wacho ni atiyo ne pesana masetiyo, tikawo pesana idhi tiyogo e tije moko mamoko, to kabiro penjo, abiro bandho pesana kaka jatich, aluwo haki mara ni titera e kot. Mano chik mane? Walu gima pend chik wacho, kendo wan Nases, wan union mar Nases, waluwo chik kaka dwarore. Erokamano. When others purport that this strike is illegal, we tell them that if you feel it is illegal, do the right thing that makes us feel that it is illegal. For us, we know it is very legal and genuine. Through the union leadership, we instructed them. I don't want anybody else to think that the union leadership is working under their own instructions. No, they are strictly working under the instruction of the members.